mag masawa mar piny Kenya. Kamachielo nyakoro mogi jwang' e kaunti ma Mombasa, jodak e gweng' ma Miritini e od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa ne obago ng'anyo mamuol kaluwore gi tik mager mano mar rech mawuok magikoni wuok e kambi moro mantiere e alwora ma kama gidakie. Gikoni ywaruok osebedo e kind weg kambino makano mwandu mawuok e port ma Mombasa kod duol ma ochung' ne choko osuru ma pacho ka KRA e wi rechgo mikoni otop mano bang' mach mawang'o bath kambino dweche 3 mosekalo. Weg kambino koni giikore mar puko mwandugo ma mak mana ni KRA to oramo ni nyaka gichul osuru mano mibandho gi godo eka yienegi puko mwandugo ma gikoni mach owang'o e thuolo mar dweche 3 mosekalo. Tumechoka na hii harufu, wanawake wajawazito, wauzaji chakula, wenye mituraa. Hapa hatuna kazi, tunafanya biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo 24 hours kuanzia sasa, KRA make sure hii takataka wame allow shipping hiyo, Southern Shipping hawana shida, wanataka kuiondoa, lakini KRA wanazuia kwa sababu ya ushuru, na tunajua ushuru wanaweza chukua ushuru kwa njia nyingine, waweze kuprioritize health yetu na health ya watoto. Sisi tunaumia na harufu, vijana wamefungua biashara za mitura zimefungwa. So tunaomba tafadhali kuanzia saa hii isiende muda mrefu. Kama si hivyo tutajua tutachukua sheria kivingine. Katika sehemu tunayobangaiza, abiria wanapofika wanalalamika hali ya mazingira imekuwa mbaya mpaka mitaani, harufu imezidi kuingia kila sehemu, mpaka pia kuna wamama wa biashara hapa wanalia sana. Mimi nafanya kazi ya car wash pale. Kama mfano naweza keti pale kama masaa mawili, nimeketi nasubiria gari nioshe. Hiyo kuketi hivyo ninapumua, na kupumua hiyo ni harufu napata ile. Na kazi yangu ni ile ndogo ya kufanya kuosha magari. Nikiketi pale naketi muda mrefu. Kwa hivyo mimi naomba tu serikali ajaribu kuangalia ni hii harufu inatukera. Juzi mama fulani amezimia hapo, amekuwa na ujauzito, kisa maana ni harufu. Riwruok mar Amref Health Africa